Thima ipuonjo cha mar mondo mi one ni onego bed no somo makare mondo ngimane mambele bende obed makare. Ero kamano Joyce, wach makamano nyalore mana ka nyathi owuon osefwenyo ni somo mosomo godo bro konyo ngimane owuon. To nyathi ma samoro pod ng'iyo to neno ni osomo ne ng'ato. Nyathi ma kamano loko pache nyalo bedo matek. To en gima onego bed ni wuok kuom nyathi owuon ka ong'eyo e sama owuok dala kucho. Bed ni obiro e secondary school ka en e boarding kata bed ni gibiro e primary school. Nikech primary school kae to wang'e ni moko pod nitiere matindo sana manie grade ma piny go eko. Pod ok ginyal yango gimomiyo gibiro school. Gin gibiro school mana nikech samoro janyuol no gole ni mondo bi. To chutho chopo e higa moro, kosechopo kata mana e grade mar 6, jo klas 7 masani, jo klas 8, kasto gidonje e secondary schools ma wan godo. Nyathi ma kamano onego bed ni ong'eyo gimomiyo obiro school. Ong'eyo gimomiyo janyuol ogolo omenda mare, sirikal bende omedo manyalore